nyakora mo jwang machiegni okinyi makawuono ka wadhi nyime ka nonro ma gazet chako sani nyakora mo jwang ka warango gi konde mopogore opogore kar ka gazet makawuono adhi bedo ka kod Eric Okeo Kizito anyika Cleophas Luoch jagisomo ka nyakora mo nyaka sango machiegni Kizito chionani achio makare Cleophas weche thoth ahinya weekend obedo nade weekend obedo maber nikech en weekend ma kwacha kata weche mag tugo en weekend mar loch loch ne Gor Mahia loch ne Manchester United koro penjo en to Arsenal to koro neno Manchester United kod Manchester City nade koro mane wuoth Cleophas en wuoth mar moto bende Cleophas dira bende ne weche thoth wechego mag masira gin wechego majonyo chuny wechego mag lwenje ma bende koro timre piny mar Iran ma lweny ma kocha Cleophas bende nitiere kaka kelono midhiero kitudo kod weche mag uchumi koro nen mor nen weche mokikre kamano Cleophas kod weche mag machinglo bende wacho ni mano kama gintiere achiel kachiel ni kata time yo machal nade nyakoro mo jwang kawuono ka wachako ka kod gazet mano mara The Standard mano kama ntiere kar kae wacho ni ero jaod bura no mano mane dhi ataro kod gigo mane Ruto jatend piny Kenya kata wacho ni ogaye ma gwenge ma Kalenjin kata oganda Kalenjin ma bende sani en jatend piny Kenya iwacho ni sani MP who defied Ruto nyakoro mo jwang mano wach mantiere kar kae wacho ni against the grain mano Joanna Ngeno jaod bura ma Emuru Dikir ma bende ne magoro lal godo mano message ndek kalapapla nyocha chiengeso odhiambo Cleophas tho mar jaod bura mar Dikir jaod bura mar Dikir Joanna Ngeno en wachno mano tuch kendo nokawo oganda kod kuya ahinya mano juke Cleophas ma kinde mane nitie wuodhe mopogore opogore kotude kod chenrogo mag jiwo weche mag gero oganda chenrogo mag bende dhi neno kaka ne manyo ringre jogo mane pi oula ne oywayo kanyo Cleophas to gikone odiochieng' mar ngesno en bende koro masira mar ndek kalapapla ne okawo ngimane kanyo kod jomoko abich mano koting'o jariemb ndege George Were kod jago picha mare kod jomoko mathoth kanyo mano chiegni kod Cleophas koting'o nyaka japuonj kanyo Cleophas koro iwacho ni ma jaod bura mano chung' kien kendo neno nyalo chung' mokwer kata jatend piny Kenya William Ruto kalure kod kenge kata weche moko mane timre kanyo Cleophas inya paro chien kacha bende nitiere kanowuok okayanga kanokwedo wechego mag mako mafuanda lope moko mag jopiny ma bende picha mane gole kanyo ne gole kane okwero bila ni to unego oganda nang'o kanyo koro weche makamagi Cleophas pod inono gi mathoth ahinya ma bende kiduogo tirango ka bende koro kata gazet mar Nation bende golo sigana mar tudruok mare kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua miwacho ni kindeno mane jatend piny Kenya William Ruto ne otimo limbe gwengo mag Nyanza higa mar 2024 kindego ma bende aparo ni winjruok noket kanyo mar ne Raila Amolo Odinga nodonjo kod jatend piny Kenya kane gitimo limbe kanyo iwacho ni otel mane Gachagua ne nitiere nobedo kod twak malach kod jaod bura moro to koro ka nonro notim kanyo kod jofwambo yango ni jaod bura mane Gachagua nitiere godo mano twak godo malach otel mar nen Ngeno ni to ni gin weche mage mano wach kanyo iwacho ni weche mano wach kanyo gin weche maling'ling mano maketep mano tere nyaka jatend piny Kenya William Ruto ma bende koro weche mag thicho Gachagua kanowuok kanyo koro koganda kata jodong mauke masawa mar Kenya jolemo kane dhi wuoyo kod jatend piny Kenya mondo ng'i kaka ninyalo res pogruok mane nitie kinde kod jalupne iwacho ni jatend piny Kenya nonyise weche mane nitiere kanyo ma gin mago mano mag kucho koro yango ni to en ng'a mane dibed ni ne ogolo weche makamagi koro iwacho ni nitie jatij piny owacho moro mane bed ni seche moko ne ogolo weche makamagi ma bende wechego pok wach ni to ne gin mage koro wacho ni mano bembe ni Gachagua ne neno Ngeno kaka ng'ano mane nochung' ne wach adiera ma koro ne ogeno kuom ni kata weche mane ginyalo wacho ne gin wechego mane ok nyal golo oko kanyo koro wacho ni to ng'ama nogolo wechegi koro wechegi magi mana sigana ok ni koro kaka koketgi kae to koro inya tudgi ni lwedo moro nitiere kae ma omiyo kelo tho mar jaod bura
Koro Kamano. magi mana sigana to weche ma oyiw mowuok kacha nang'o ni lwasi ne rach kendo ndege ne wuyo gi piny mano tumo yien mano nonro mitimo kod jotim nonro mowuok oyiw. Koro ageno ni nonro malach biro wuok Cleophas. Kamano nyakoro mojo mantie ite mar 8 kod mano mar 9 bende some kar kacha gima jotelo wacho kotone kod tho mano mar Joanna Ng'eno, jatelo manoluor, jomoko bende ne oluore mano e kindego mago mane en kata ka jod bura mano ma Murwa Dikir kono mo jo mano wach mantie kar kanyo piny kar ka ang'eyo ni thuolo mano mar somo wacho ni mago matimore achiel kachiel mar mondo mi wanane ni to maling'ling' gin mage. Iwacho ni lweny matimore Middle East omiye peke ite mara 4, 5, 6, 7 kodonjo nyaka iye kae mano ite mar 7 kanye Murumi. Iwacho ni mano e lweny no mano mar Middle East nyaka sani onge ndeke maringo e wiye kanyo ahinya mano maringo wi Iraq, Iran, Syria mantiere Lebanon kanyo Amman, Jordan kanyo gionge, Kuwait gikalo mana yo Afghanistan kata gi malo mano kama lwenje go bende nitie nyakoro mo jwang mano wach mino kanyo Ayatollah killing wacho ni ero Trump koro yawo weche machal nade wacho ni ero gin weche manya bedo ni bwogo oganda osebedo kata karite kendo en moro ma obwogo thoth jogo mantiere pinje go mago mag jo Arabu jogo bende mantiere Middle East. Trump opens a can of worms mano on the world sani dange kata ni ero en jotelo machal nade mano ginek mano mara jatelo ni mano ma Ayatollah kamentiere karaka osechak chenro mopogore mano mar neno ni okaw kare gi jok mantiere anyuola mare kata jogo mabende ibiro kacha kadhi nyime kacha mano Ayatollah Ali Khamenei mabende nitie kar kanyo kan ibiro kacha kiluwo. Iwacho ni Matayat tiende ni onegi macha kendo en ng'at ma iwacho ni wajo ka jokopere Matayas kata jokopere jo Kristo mangima nitie kata gigi mang'e Matayas ng'ama chal nade Uganda kantie Uganda Matayas jogo manonegi kantiere kod geno kata yie margi motegno gino magichung'negi mano wach mantie kar kantie jafwambo machielo mane oywak e TV aching kanyo koro mo jwaka koro ilando tho kata nek mano mar Ayatollah Ali. Koro Cleophas mana kaka sewacho ni Trump oyawo debe mar kute. Koro debe mar kute gi wakieni gin kute go ma osebedo ga ne buok ne piny mangime weche go mag arita kod kwe. Ing'eyo kute Cleophas kata kungu komonjo piny Cleophas to gichamo it cham ma piny dong ko jwer nyaka lum ma bed ka piny koro onge kod konyruok kanyo e. Koro Cleophas onega Ayatollah kanyo e. Iwacho ni jagono manodhi oloko Tehran mobedo pinyno kata gweng'no mantie kod oteku modhuro Iran kacha cha Cleophas. Koro en lweny mane Cleophas? En lweny ma nochakre kinde machien kendo osebudho. En lweny yego ma bende kata kisomo muma tido kane ondigi kacha lweny kind jo Kristo kod jo Yahudi ma bende kina lweny kaka dhi Cleophas yudo ka nochakre kinde mane Israel neno Iran kata Iran ne siro Hamas mane kedo Gaza kanyo kod Hezbollah e bomno mar Lebanon kachacha. Koro Israel kod Amerika neno Iran kaka kelo buok e weche mag arita kod kwe kalore kod bend ni loso nuclear kanyo Koro e dwe mar 2 tarik 28 Israel kod Amerika ne olando ni gimonjo Iran kachacha ma mirutu nowinj e gwenge mag Tehran kachacha ma bende koro nochopo kama koro jatelo mantie kod oteku modhuro ahinya ma bende tiere jogo mogeno kuome kaka sewacho no kalore kod chung' mare ne wacho ni ginene kaka chung' mare en mano mar siro pinygi kanyo Koro weche makamagi Cleophas gikelo midhiero mathoth ahinya. Wan kwaneno lweny makamano wanene nade? Wan koro wanene kaka bende odhi kelonwa midhiero mathoth e wechego mag ochumi nikech kineno kata wechego mag modhi mawuok kuro koro nende ka gima ok bochopo nikech neno kacha picha magolo kaka meli moting'o mo
bende nomuoch kanyo ma mopukre ma kata kuondego ma mowuok e Cleophas bende nitiere kaka oselor ma mae dhi miyo nengo mo dhi bedo malo, bech gik moko nyaka mag chiemo dhi bedo malo nikech ka mo onge ere kaka nyamburko da ringo kating'o chiemo katero kuonde moko, kata ere kaka idwa los chiemo ma midhiero ma dhi bedo godo nyaka kata gas mar tedo dhi bedo malo. Koro lweny ma kama Cleophas bende kineno pinjego mag Arabu bende nitiere kaka koro nene ma bende komedo dhi Cleophas onyalo muoche lweny moro maduong' ma bende kineno kata lak sechege nitiere mrutu moko manoseba modhi nyaka Jerusalem, moko lwar nyaka Qatar, e bombe mopogore opogore nyaka kata Dubai kuchcho alap mar ndege. Koro mae nyiso ni lweny ni onyalo medo jimbre mobed gi moro maduong' mokel midhiero malich ahinya Cleophas e piny mangima. Mano ka gintiere kanya koro mo jwang' weche mapod nitiere ka mamedo mana luwo ni mar mondo mi warangi ni ka to gichopo e yo machal nade ang'ene ite maiye kar kanyo angisome ane en sigana moro ma ite lach ahinya. Wadhi ane ite maraboro nyakoro mo jwang' e ite maraboro kanyo mantie sigana madano rang piny kar kacha wacho ni MP's videographer who unknowingly filmed his own final flight. Jago picha kata jamak video mano ne jaod bura ni Joan Ang'eno no record picha mogik okiani mane endeke mogik mano kao e piny ka mano ka entiere kar ka kongima nimar kata kano gole mtiere nyoro otingi kondege no kokel gi achiel kachiel. Mae wach mantiere kar ka mabende nyakoro mo jwang' kiru thuolo isomane kacha mano picha mano mar Nicholas Kosgei mabende no somo kendo ne otiagore mbalariany no mano ma Maseno mabende notiegre weche mag fwambo kod keyo. Wacho ni osiepe machielo kano wacho ni sama ndege mano sigana mondi kar kanyo sama no yore report mar tho mano mar Joan Ang'eno ng'awo no bire pacha mokwongo ne Nicholas. Wacho ni ng'ama rado godina dek mokalo kendo kano timo rango obet piny to lemo ne matin nikech owacho ni ponono simu madagoni ne ntiere kacha kod jaod burani e wuodhe ni to okete kama chal nade mane sigana mantie kacha miye peke ite maraboro kod mano mar ochiko kanyo ondike kacha the love hate union between Ruto and Ng'eno en jogo manoherore to bende chalo jowasigu e kinde ma bende weche mag siasa gilosi achiel kachiel nyakoro mag jwang' Kizito. Cleophas weche mag siasa no waneno kacha kinde machiegni ok gimodre pi to koro kaka ne kinde ne medo sudo Cleophas waneno ka bende koro ne gichopo mane gin machiegni ahinya ma jogo gin jogo mane wer achiel weche mag siasa. Koro sigana mantiere ka Cleophas en mano ma bende koro rango nyaka e jogo mane otho e ndekala papla kod jaod burani ma bende kirango kata kanyo dhido jatij kaunti moro ma Narok ma bende nosiep Ng'eno mane ochano ni ne dhi e wuoth machal kamae kod Ng'eno ne ochopo kama wacho ni dakika 5 kende mane olewo nomiyo masirani kata nomiyo ne okoidho ndege ni nikech okoni chieng' tich abich ne ogocho ne jaod burani ma jaod burani nonyise ni entie kod chenro mopogore opogore modhi wuok okwongo dhi biro Nairobi eka odhi kawo ndege koduogo godo e gweng'gi mondo gidhi godo chenro ma kamae. To wacho ni kano chopo kinyi to jaod bura onyise ni koro ndege madhi wuok Nairobi ma ndege nodhi nyaka dala jaod burani manokawe. Koro jatij kaunti ma Narok ni ne dhi molewo koro nochune mar mondo mi okaw apiko jaod bura onyise ndege osewuok in koro kawa apiko mondo ichop kuma wadhiecha. Kanochopo kucho kodong' mana kilomita 3 kende mondo mi ochopi kacha to neno ka ndege fuyo tingre malo manyiso ni ndege weye kacha cha. Koro pikipiki mane ntiere go kanyo bende koro tiende ofungo golo muya matin pikipiki noting'o ji adek ochuno ng'ato achiel mar mondo mi nolor mondo gidhi kacha. Kanochopo oyudo ka ndege cha osedhi kanyo makoro embe odonjo mana e chenro moko machielo ma ok nodhi kod jaod bura kacha cha. Kachopo bang'e kanyo Cleophas owinjo weche moko makoro chako donjo matin kaluwore kod masira cha kotemo goyo simu ne kata jago picha mar jaod burani simu ywak kamano tok maki mama koro chako miye luoro makoro weche nochopo makoro yangre ni joga wito ngimagi ma bende be wach ni nodhi momulo chunya ahinya kanyo mobedo kod chuny malit ma en be koro ywago gi kotimo nendgi kaluwore kaka kindgi ne chal kanyo Cleophas. Kamano nyakoro mo jwang' kisome ne ite maiye ka nyure ne thuolo mano mar ng'eyo aboro kod mano mar 9 e gazet mar The Standard wechegi mago ma mako chunya ahinya kendo mabwogo
chuny oganda mathoth ang'iyude ne kacha achiel kachiel weche mag thieth nitie kacha ite mar 10 so mibed kod ng'eyo kanyo wacho ni Duale on the spot again for loss of 11 billion SHA funds mano mantie kar ka jatend migawo mochung' ne weche mag thieth Aden Duale bende koro igoye nyong'ong e weche machalo kamagi kaluwore kod oboke kata wach mowuok kuom jo min buche pacho kae mano ODPP mano wach mantiere iteno mar 10 nyakura Mojwang kaka nyanene kar kacha nitiere weche machielo mantiere ka e ite mar 10 nogo piny kucho wacho ne Mutula Care Makueni residents get new health insurance plan weche mag mineno kar kae nyakura Mojwang mago mag bero ngima thieth kata ngima oganda mano kama gintiere kor gwenge mopogore opogore ahinya e kaunti ma Makueni ka gavana ma Makueni Mutula Kilonzo Junior bende koro biro gi paro mano mar chwalo okumba mar thieth mano e weche mago mag thieth matimore e kaunti mano ma Makueni kweth machielo nyakura Mojwang ite mar 11 mano modhi bedo go kar kanyo ka waluwogi e kaunti ma Nyandarua ne gintie kata ka giwacho ni ero pod gin gi chenro mano ite mar 11 opposition leaders the state promised to back one candidate against Ruto giwacho ni kacha gidhi siro mana ng'at achiel mano madhi bedo kacha kati mang'o ka chung kod William Ruto mar buono mi ogole kacha e komno kaka machielo nitiere jotelo mawuok e kaunti ma Bungoma iwacho ni Bungoma leaders endorse Sifuna for presidency dismiss calls to back Ruto mano wach mantie kacha jodongo kata jotelo ma e kaunti ma Bungoma kae Kizito mane madan warang kar kanyo kan warange e weche go mag somo turning 100 mano mar Alliance hai mano ma poti te mar 10 gachiel kaka pukarango gazet ma Daily Nation Cleophas ka chako kana gi kar Sifuna kanyo kama koro jotelo mawuok Bungoma koro sire mondo dhi ochung' laro tend piny Kenya kanyo koro Sifuna kako wanene osebedo rwadhno makuombo oko koro samo kuombo oko cha jodala ne to kara ruodh wacha nyalo kuombo oko ma bende inyalo winje koro wabe kaka wanjo dala we koro wakawa ne ruodhwa ni mondo wadhiro bed mbele koro mag weche mag siasa ma penjo bende wanyalo penjo to bende osaikre makare mar dhi chung' mar mondo mi orakre kod jatend piny Kenya William Ruto koso en mana paka mobiro mauto kinde ni to kochopo kacha to odhi duono kamano Cleophas kata kineno malo kanyo kama ne sewacho cha kweth maketo piny wacho tesre bende koro pod ochung' mana kata ubeto mana gi wach gi achiel mar nang'o ni gidhi golo ng'at achiel e kindgi mar mondo mi ochung' kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi otam William Ruto logo kendo to William Ruto bende neno nang'o ni nyako logi e wechego mag siasa kata oyud tamne mar 2 kanyo koro Cleophas wacho ni wacho to yot to timo bende koro nyalo bedo gino machielo bende gibro timo ma gigolo ng'at achiel koso bro chopo kama ng'ato neno ni ane maduong' ane mategno ane masebudhe siasa kae wan gi Kalonzo ka ma bende osebudhe siasa wan gi Matiang'i ma bende donjo wan kod jok moko ma bende tindo ka weche ma kamagi bro kelo chochni kanyo koso bro bedo ni kata ko wacho nang'o ni Matiang'i to giduto tego wacho ni wadhi mana wuodhno ka wacho ni Martha Karua to wadhi mana wuodhno ka giwacho ni ng'at machielo kata obed mana Munya to gima wuodhno mago gik mwarango mabro neno to bende bro bedo kamano ma weche gi bede yo makare Cleophas kamano nyakoro Mojwang wano kwa we gazet ni piny kar kayo yude thuolo mano mar somo gazet ma The Standard gi kuku mare gi weche ma bende nitiere iye kar kanyo nitiere gi mago malose weche mag thieth kata ngima health and science nitiere iye kar kanyo nyakoro Mojwang ka ite moko ma iye kar kayo weche mag somo winjo kata bilion 100 makoro sani pod dwarore mar mondo mi osirane weche go mag free kata basic education mano somo no ma timore pacho kae nitie gik mamoko ma pod irango ni to gidhi bedo kata kitime nade koto vapil nitie kata kod machinglo ma bendo chiwe ite mar 12 Kizito akia nang'o mianene kar kacha jochomo kata court of appeal mano machinglo mantiere kar kacha nitie ng'ato moting'o oboke mondik ni upheld to gimwacho kacho ni I will be back and backing akia king'e ng'ani king'e to anene kaka wasulo kanyo kora Mojwang mane iteno ma iye ang'ire thuolo mano 12 mano machinglo mantie kacha iwacho ni I will be back and backing nitie thiwuok moro mantie piny kar kacha Kizito inanang'o Cleophas weche mantiere kata machiegni ken wanyalo tude kod wechego malure kod weche manyiche omako mane en jagoro mar NAT Sosion kachacha mane do bende koro kancho winjo wach ne nomiye thuolo ma bende koro wach niya uno nyalo chung' mudugo lar lemo mar jagoro mar NAT kanyo bende onyaduogo mogik kaka nogiyo cha
koro mane mawacho kanyo ni obro duogo kendo gima long'o koro warito wanen to bende obro duogo mogi Akora mogi jogo mag nitie kar kanyo some miwane paro ma intiere go kaachiel kachiel ma bende kon kae thuolo mano mar rango gazede ma nitie godo pacho kae ang'e ni nitie moro ma wayudo thuolo mar rango ne ite mokwongo e gazet mano mar Daily Nation kae kapok adonjo e twak mar weche mag tuke ma bende odani wanonane kaachiel kachiel ni to ochal nade mano be weche ma bende ne waserango kacha ang'isome ne weche mag Joanna Ng'eno kae MP Ng'eno secret tapes that fixed Gachagua mago wach mantiere kar kanyo ni to gin mage wacho ni en achiel kuom ji auchiel go manowito ngimagi mano wach mantie kar ka omiye peke ite mar ariyo nyaka mano mar abich somo ibeda ni kod ng'eyo nyakora mojongo kiny ma kawuono ka ni to ochal nade mano wechego mantiere kar kacha ite mokwongo nyaka ite no mano mar abich to ite mar abich kacha wacho ni ero investigators begin search for truth behind copter crash mano nonro no mantiere kar kanyo achiel kachiel to ite mar ang'wen ka nitie picha nyakora moge jwang' kipenjre ji abich mamoko gi to gin jok mage wadhi ite mar ang'wen mar Daily Nation mano wacho ni our hopes are shattered family of journalist says after chopper crash wacho ni nation mourns wacho ni minister Murkomen nitie kar kacha kod Chirchir ma bende ochwalo ote magi mag lit kod kuyo ma en picha mantiere kar kanya koro mojwang' mar retired colonel captain George Were man en pilot kacha nitiere apisa mano mar jo KFS man nitiere e ndege no bende mano Amos Rotich nitie japuonj Carlos Kipngetich Keter nitie video moro manoketo e WhatsApp motelo to video cha lose en gi wer moro toke kacha koso nokete nade anseli nene nade picha cha en video manokete thum cha bang'e koso nong'eyo gimoro wacho ni gi moko matimre onene to pok ofwenyore ne malong'o ne ang'o madhi bedo kaka timre kit picha wer manoketo ne en wer moro man gi kuyo ahinya sama ndege no koro luorre alwora mar ka giluoro kata ka gineno chenro magi alwora ma kaunti ma Narok kanyo nitiere jago picha kendo jafwambo Nick Kosgei ma bende notiyo e apisno mano mar Joanna Ng'eno nitiere jal mochung' ne weche mag protocol kata chano chenro mage mano ma chano chenro e kaunti ma Narok mano Wycliffe Kiprotich Rono ma bende ne owito ngimane wacho ni magi pichni mag jogo ma bende nitiere kar kacha ng'ato nyalo neno gi diere kacha wacho ni diere kacha nitie ng'ato moro machalo nyathi no ponono ema ja KFS ni en ema ne nitiere kacha koso ni kema nitie diere kacha ji ariyo go to agine jok madongo mane nitie bathe mungik Cleophas kino kata pichni mane wuok video mane wuok mar ndege mane giidho mane gimako adier Cleophas nen picha manyiso mor Cleophas nikech nitiere kata kidho ndege kech thoth ji ong'iyo ringo piny gi nyamburko makata sani ka korka nitie ndege anyalo keto picha moro kanyo mar mondo mi abe anyise kaka kora nitie malafu yo gimene gitimo kamano ma bende kama ne wacho nitiere wer moro mane otud kod video mane nitie kanyo en wer ma bende nyiso gimoro Cleophas ma kelang'o ma kela wacho ni kineno ga seche moko ka chopo kuma ng'ato ngimane chiegni gik weche moko ma ka ng'ato wacho kata wer moko ma ka ng'ato dhi oketo mohero mo chunye mowacho to bang'e machiegni do kowito ngimane koro iduogo itudo ni to ng'ani ne bed ni noseneno tho mare mano koro nyatudo kod wach mar video no kanyo Cleophas kineno jok moket ka gi Cleophas moko gin jogo matindo ahinya ma bende kaka koro jago picha ma nyuola ne wuon gi Philip Kibet Kosgei timo nende kanyo ka wacho nang'o wuode ni kaka ne koro dhi obede tim mar jaod bura ni wechego mag goyo picha ne gin kod geno ni ngimagi dhi lokore wuodgi ni dhi yudo gimoro ma koro dhi loko ngimagi kanyo koro lak seche gi wacho nang'o gik moro amora koro ke kanyo Cleophas gionge kod geno ma wuon gi wacho ni ne obedo ga koluwo wuodh wuode e mbui mar Facebook pichni moketo kanyo oneno kaka wuode ringo gi ndege makuma ne gichopo magi piyo kaka ne giketo giwuok kendo gichimo kuma chielo to nochopo seche makoro ne okone utieko kuom seche 6 to wach madonjo en ni ndek kalapapla olwar to gima nobiro pache ni
wuoda ne nitiere kae. Owacho ni wachni kanodonjone noling' mos, nomanyo kaka nonyalo pimo ne min gi mondo mi wachni bende odonj ne min gi. Koro ka wachni noduogo ma koro yangre adier ni ndege ni olwar ma nyathine bende nitie kanyo wito ngimane, ne ochune ma koro manyo kaka nonyalo pimo ne min gi. Ka nopimo ne min gi be wach ne dhi ojonyo chunye kanyo e. Ma koro gin jogo ma koro lak sechegi odak kod chuny malit, ma bende koro gichano kaka gida bire boma Nairobi mar mondo mi gine wuodgi kar kano ringre mar Lee kanyo Cleophas. Ma jago picha mauke kaunti no ma Bomet kucho Cleophas. Kamano nyakura mo gijwang' weche githoth ahinya Kizito, ang'e ni nitiere weche mathoth ahinya mane gazet okinyi ma kawuono. Nyakura mo gijwang' koyawo gazet mano mare yudo thuolo mano mar rango kacha ngima matek e boma. Majority of city residents are struggling to cope. Mano mipeke ite no mar aboro. Nyakura mo gijwang' somi beda ni kod ng'eyo kanyo ka nyaka sani nitie weche mag grade 10 ka ang'o matimore Kizito. Wane machinglo mantie ite mar 11 kae ka watieko gazet okinyi kae ma kawuono. Iwacho ni ero grade 10 japuonjre donjo to kia kata ka mochomo nitiere ka kiano da luorre kanye kose ng'ama donjo e klas. Jomoko ting'o badgi ok nen gigo mantiere kar kacha. Ber gi wach mari mogik, ang'e ni gazet ite mogik kar kacha tiero big statement mane FC Leopards to make mano ka igocho kacha koda Shabana mano ka girange ka e tuke mag KPL. Cleophas kwa chako kod machinglo moket kanyo ni ma ok kinde mokwongo mar keto machinglo machal kamae. Waparo kata chien higa achiel mokadho kucho noket machinglo machal kama kane tudre kod weche mag somo. Ma nyiso nang'o? Nyiso ni weche mag somo moloto mako jopuonjre mag grade 10 manyodonjo ni gin wechego mogudhore, gin wechego ma onge yo maler manyalo chopo gi magiwuog nyaka oko kacha. Ineno dhoot oyaw ni donji, to kisedonjo gik moko nitiere mogajre kanyo. Mokwongo en omenda mar somo, buge, gik mopogore opogore, wechego mag yiero skul. Nikech kata sigana ma iyawacho chien kachacha mineno ka skunde 20 mago skundego mag national machon ka, iyudo ka jopuonjre maromo 100,000 duto te ne dwaro kata noyiero mar mondo mi odhi e skunde makamagi. Mago koting'o Maranda Giri, Stare Boys, Alliance High, Alliance Girls kod mamoko, Sumbi, Pangani, mane mane gineno. Koro wechegi odhi makoro nitiere kod chochni ogodhore, onge yo maler minyalo luw. Kete wechego mag yiero skul gin gi godhre agodha kaka kolo machinglo kete no Cleophas. Ero kamana Eric Okeo Kizito nyakora mujogi kanyo som gazet ma Daily Nation kata mano ma The Standard beda ni kod ng'eyo ni kawuono weche magi mantie gazet okinyi ni ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch je Kisumo kanyo kwaro mukio nyaka sango riti masani antiere kae kod Kizito aduogo kae kod nono matimore gazet o gazet tuke bende nitiere kar ka aduogo gi gazet tielo machielo kech akoni chieng' mantiere kar ka ntie FC Leopards to gazet ka Arsenal bende oloko mana league chalo mana estate. Iwacho ni estate league koso gima tuke migoyo e kor gweng'. Koro mojwang' igwe to dhi. Depon league ma EPL cha osedhi koso KPL ema osedhi. Matiere kodi kar kae. Awodo koranga ne tiaga sport baga e pap. Kar Jokogalo ema ok bae ga. Samoro sebedi kiriamo ne ga Jokogalo. Anga duo ka gitipo no nyakoro mojwang' oranga ne kanyo kaka inyalo tiek tulo e tuke. Riti masani.